An iluonga ni Jevin Oyoka Sam. Koro kuonde ma yae to ng'eny. Koro ija kanye nondi thuru iwacho ni thuru lo yieng'o. Thurwa an aja kadem ka koth. Aya Migori County nya Tike sub county got Kachola ward. Lakini dak walao Ndhiwa sub county Kosewe ward. Kanyo bende ma watimo weche matindo mag vijana. Somo gi manyo dak. Otera Eldoret Uasin Gishu County, Kapsaret constituency, Langas ward block 4 Kisumu Ndogo kanyo. They are very well represented. So an jakomar ODM Kapsaret constituency kendo an regional coordinator mar Wasakatonge Kenya mzima. Titles to an go karibu 100 mar not payable and pensionable. But our main focus any an kaka Jevin Kasam and a team of young people milungo ni vijana ni nguzo, where I also work at the coordinator for the same, what more youth driven agendas, what more youth empowerment, but more so we are doing youth engagement in politics. Taparo ni Jevin ni jogo eko mabende samoro no senini kamoro nikech ang'eni nitie kinde mabende nwatimo weche manyien ka ni soko wang' jatend piny kinde mabende notimo limbe nene county manager Nen Kakamega International Youth Week mano celebration mano team Kakamega. Koro mano be gimano keta e limelight matin during that training period. But chakre kanyo wasetemo kok wagwere kode nekech waneno mbele. Ero kama na ina kapogre gi Jevin nyakoro gejwang be nantiere ka gi Solomon. Okay, Solomon machiegni. Ero kama no Sharon. Adwa ka uthulo de mar moso ni kora mo gejwang te gi joera mag Ramogi TV ni uchio nade. Agwero kamano kuom thulo ne gi nyinga iluonga no Kech Solomon Aira. Ana wuodo mabi aja Suba South aja Orore kumoro ni Arameria. Koro gisani to an chairman mar National Budget Students Forum iluongo ni NSBF. Watiyo gi National Treasury ma Kajon Badi. Watimo public participation physical budget mabiro mar 2026-2027. Gi wach mar privatization agenda madhi mbele. Kendo ene gima sebet katime juma nite gi juma mokalo. Wasebet ka wawuotho gi jatelo ma en John Mbadi, ne watere Migori, mano Nyanza region, watere Kakamega, Western region, wachak watere Uasin Gishu, mane wan kata gi Jevin Kasam, koro mano ne wakava the Rift Valley region. Koro mane wuoth ma wasebet ka watimo, wadwani wawinj pach yudhe gi pach comrades gi pach jopiny, ni ginto en ang'o ma gidwani mondo bede budget mar 2026-2027. Koro mano gisani gima watimo. To be gisani be ane man jatelo kaka chairman mar youth te mane Kenya ka mapako broad based kendo gi ODM party. Mana kamana bro bedo kiwinjo kake pake hiyo machal nade kata kama nyakoro ngejwang Judith Kajakla kod Wendy bende donje studio hang'eni wabiro bedo kwa yudo thuolo mar mondo migiri rekodwa etwa kachiel. Kata kamano hachaka ne kod Austin ja Kisumu. Austin Juma wadhi kwatieko Juma. To koro ng'eni January ni bende osebedo gi weche mopogore. Ken maber gi marach ne Juma ni nen mane? Maber osebedo mang'eny. Marach bende nitie, but iwacho kinde duto ni e piny ka ok ing'i marach ahinya. Bet itemo ng'iyo maber ni to maber ni wanyalo medo kete maber nade. Konyuoli Jaluo, nitie gik moko adek manyaka mondo mi iradgo e kido mari mar bedo Jaluo. Okwongo konyuoli nyaka ibed ni support Gor Mahia kaka team no mari. Kochako nyuoli nyaka ibed ni ja ODM nikech kinde mane nyuolowa wan kaka Gen Z ka ni nonyuoli to king'iyo korot ni neno ODM kendo king'iyo kendo poster mar ODM no tineno Baba Raila Amolo Odinga. Koro wan magi gik moko adek mane wang'eni riwo joluo. To kuom hawi marach Raila Amolo Odinga nowewa. Koro wadong gariyo but yien moro nolwar kanyo. Watemo ng'iyo ni to yien ni inyalo ket yien moro machal kode nade. Nyocha neno ka nyare matin mabende iluongo ni Chogo Winnie Odinga nyocha wacho ni ok inyal copy paste Jakom. En adieri ni ok inyal copy paste Jakom. Koro gima nyalo timo e kinde gi en mana luwo gigo eko mabecho manotimo. Ei party wa mar ODM ywaruok osebedo ka kod kacha kaluwore gigo eko madhi mbele ei party. To an anyalo wacho ni ok rach. Kinde duto kumoro amora ka yien olwar to nyaka yungruok bedi olemo nyaka akoni lwar kocha yiende moko matin ma bende temo pi mabiro malo bende nyaka lwar kuomgi.
koro aneno ni gigo eko matimore e ODM onego dho ngere dendo ni onego waluong consultative forum ma involve kila ng'ato, not selective forum mayiero jogo eko matindo mabende anyalo wacho ni gin jo ahinya ahinya ema mondo mi owach weche to yudhe ka wan representation marwa tin kabisa gigo eko ma party timo tang'ini mago wadhi donje Austin mano bende chuny wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono lalruok e kind ODM gi UDA kata kamano juma ni bende wang'ini mathoth timore dong iwinjo nyaka londo to bende neno wang' jowi iwacho ni maber mosebedo ka timore ok maber te maricho bende osebedo ywaruok no osebedo marach kabisa nikech wan kaka jo ODM watemo wacho ni wadwaro ni party obed gimoro achiel mondo mi kata kwa dhi mbele weche mar ODM UDA ma bende aneno ni pod saa ok ochopo ahinya wanyalo ng'iyane kaka waloso party wa mondi eka wadhi mbele consultations matimore erokamano ahinya Jevin maber gi marach ni jumani maber mokwongo maber ng'eny wachak gi maber marach tiekgo koro maber en ni sirikal mar Kenya oseneno teko kuom winjo pach jopiny sirikal mar Kenya oseneno teko kendo oseneno ber mar winjo pach rawere mano kaluwore ni kineno gima waziri John Mbadi timo sani onge waziri mar finance mosewuok matimo public participation koro an mane maber maneno jumani konyalo wuok Migori to odhi Kakamega to obiro Uasin Gishu to insist ni percentage maduong' mar joma biro kanyo nyaka bed rawere mane university gi TVETs gi mosebedo piny mano mora nikech sirikal ni koro oseneno teko mar rawere to koro mamora kendo mar ariyo ni ojende manoikore mane oneno ka Januari ni tek kodgi kendo juma ni ok odhi kodgi maber ero noyudo Nyota Fund kanyo siling 22,000 gima gidhi timogo to koro gin maging'eyo kata idhi manyogo kom MCA man to koro ine mine manyo yudhe gi manyo kode online dong en mana go picha achiel gi kaki manyien mar 1500 to bende chunga MCA online koro joma manyo kode MCA online nitie but joma tiyo kode for the reason it was meant for bende nitiere koro machwanya mogik gima koro rach na e jumani ni yudhe temo convince wa joma nie limelight ni nitiere possibility moro ni youth nyalo konyo youth with the current generation iyudo ka jomoko matin bende otuotore kanyo ni koro gidwa ni mondo koro giring kendgi kaka vijana jodongo boluongore kendgi gidwa ni giring kendgi kaka jodongo to interest mate gilando ni baba nowacho negi baba nonyisogi to wan jomohero ODM ma baba nokonyiso wagi wabende wabigi marwa wachak ringogo mano gima lit na makoro in against youth for youth ok nyal konyo youth mago pia nyaka jodongo moko keti maka youth yanyi ti report ir jaduong lakini a purely 100% led youth initiative ok nyal tiyo Kenya ka be dhi kethore juma manyien ni erokamano ahinya mano duto te ibiro bedo kinyiso ni to karen chenro mane mabende osebedo ka dhi nyime youth for youth mabende osebedo kama naka timore kata kamano Solomon maber gi marach ni e kinde mabende wadhi kwa tieko jumane maber gi marach ng'eni kwanza anya wacho ni maber ng'eny ajanga ma jasiasa naneno ka ANC obedo declared ni sani en party manyalo chung kende nikech baba Raila Amolo Odinga nochung ne multi partism mane gima ogore ne kabisa koro amor sana kaka ng'ama jasiasa ka koro Musalia Mudavadi sani party ne oduogo ne makoro onyalo dok Western kacha gidnya briefcase neno omanyo gimoro kendo moro maber kendo manyawacho en ma Jevin owacho nikech sani yudhe aneno kosemi Nyota Fund kacha Nyota Fund ni en gima konyo yudhe mang'eny kabisa koro yudhe o enjoy this week sana marach maneno en Justin Muturi criticize bursary system e jumani ni en political handout koro akia gima noparo kowacho ni bursary system mimiyo ji en political handout but mane marach masenene kuku kae mar piny gimogik kendo mokanya weyo mokawacho mase wacho mokalo maber ni pod wawuotho kendo wasewuotho wadwa ng'eyo ni to budget mar 2026-2027 Gen Zs ok doge ndara nang'o wang'e ni wabeduru at the table wang'euru ni mae gima wadwaro to mae gima wadwaro e privatization agenda ni help pesa di madhi e help pesa di midwa ternwa e help
pesa di midwa terno education. Koro mago ema beyo mosetimore gi maricho achiel ariyo be nitie mang'eny. Mamoko mabende nawinjo nadwaro mar mondo mawinj kuomu mabende ang'e nachiegni winjo kata mana kawuok kuom Judy gi Wendi bende mabende notimore juma ne anawe kata ne udhi kata nachako gi weche motenore kod somo. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro ochiko jonyuol duto te mabende pok otero nyithigi e sikul mago mabende donjo e grade 10 mar mondo mi gidhi kata bende gintiere gi uniform kata ooyo. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka doho maduong' bende nogolo koke jong'ad rieko mago mag jatend piny 20 gi wiye bende gisani koro ochungi kaluwore ni en ataro mano mag chik. Kopogore gi mano weche mathoth osebedo katimore kata mana jumani kata kamanya korom Gajwang' yiena mar mondo mi arwak paro mopogore opogore. Wantiere gi nyidendi ariyo ka ok en kata mana Javin Austin gi Okech Solomon kende ma bende wantiere godo. Ang'e ni gin duto te gibiro bedo ka gichiwo paro makamano. To Austin, paro ma bende nyalo nywando mano kotenre kod koro kaka weche mabende notimore e doho odiochieng' manyoro diwach nang'o kotenre kod jong'ad rieko mabende gisani koro osemuonyo mahao siling bilion 2 e osara. Bilion 2 pesa mang'eny ahinya. To bende jong'ad rieko gi ng'eni samoro be wabet piny wapenjo ni to en rieko mane ma ging'ado ga ji mang'eny malich kama, nikech bende kiduogo ng'i ahinya rieko go eko ma ging'ado tiduogo iyudo mana kendo gik moko bende ok dhi maber ahinya, pod giduogo mana consult gi jopiny, manyiso ni jong'ad rieko moket mang'eny gi adieri do timo maber kuom ng'ado moko kuom gi oko. Ker en ng'ama duong', onego bed gi jogo eko ma konye sumo paro ka kod kacha, but katemo ng'iyo jong'ad rieko moket kacha ok gi give a picture mar piny mangima mar Kenya. Ing'eno onego kaw ojende moko ket no ng'adne jatend piny rieko, mine moko ni ka jogo eko ma PWDs bende oket kanyo mamiye rieko mar adieri. Jogi kata ka doho ne ng'ado gi oko kamano nyocha ok gimi ker rieko mar adieri. Moko kuom gi ne riambo to pesa no bende gichamo mang'eny ahinya, onego timne gi audit. Nikech Bahati Mwamuye mano jang'ad bura e doho maduong' ma pacho ka bende nawacho ni nitiere tije ma bende gitimo ma samoro nyalo kata tim kod Attorney General, jagoro mongirore, nitiere migepe mopogore opogore, jotendgi bende nitiere kanyo kanyakla kod ambassadors kata mana jombetre. Kata kamano Nyakorom Gajwang' nitiere ka gi Judy gi Wendi. Judith, mana kwachako inyalo mana nyiso ji Korom Gajwang' Judy en ng'a gi maber gi marach ni jumane? Mana kinyalo mako mic ni. An Judy Oyo, anyasa kwa wendo. To Judy en ja mtetezi mar jo PWDs ma dholuo wacho ni jomong'ol. To Judy bende tiyo gi nie politics, to bende tiyo gi National Road Transport Safety. To mane Judy. To maber gi marach ni juma ne en mane Judy? Maber sani en ni aneno kaka Kenyans obedo united, kata ka onge jotelo to ginyalo kawre to gimakre kanyakla to gikonyo jowetegi. To bende aneno ni government bende sani ondiko a very good proposal mar Nyota Njema ni, but koro marach en ni implementation ne kata jok moket moluoro the program gin jok ma onge gi lony mar dongruok mar Kenya, but gin gi lony mar dongruok mar ofuko gi. Mane late man go. Ero kama na Nyakorom Gajwang' mano Judith. To Wendi, korka kori samoro nyis Nyakorom Gajwang' Wendi en ng'a inyakure gi maber gi marach ni jumane machiegni twak. Amor ka bedo kodu kae. Iluonga ni Wendi Aora Nyakarachuonyo. Atiyo gi rowere sana, taero weche rowere, taero nono weche siasa gi weche policies. Jumani hapa ni watch school nyithindo dok sikul. Ne litna sana stories ma igolo e media ka nyithindo mokwamo ginya dhi sikul. To an wuon ang'eyo ber mar somo, koro ne litna ka piny masani pod wanya yudo nyathi pod ok onya afford dhi sikul. To bende nwaneno nyocha kae nwaneno wach mar Dindi Nyoro nogolo program ne kaka tiyo Kiharu. Mabe ambe na poste to ineno ka ji gikete siasa. Tapenjo gi ni kata kopo ni ne en gi interest nikech en ja siasa
nyithindo adi manodhi konyo, jonyuol adi ma mzigono nodhi golo ne piny. Nitie jonyuol moko ma kata kigolo negi 1,000 school fee to mano ikonyogi matek. To an gima wacho ni pesa ma jo siasa ni godo, jotelo ni godo, ka ginyalo tiyo ne jopiny mondo kik wane weche mar nyathi ok nyadhi sikul oyudo A-, to ko nyadhi sikul nikech onge basic school fee, kata riembe sikul no onge uniform. Shida to nitie, lakini e piny masani at this time wate wang'eyo wach education. Waneno Turkana kucho nyithindo moko somo e tie yien. E piny masani an wachno ne litna sana nikech korka somo kae ok onego bed ni wakele tugo. Korka somo ok en siasa ma wadhi to wamilore. Kobiro korka somo wadwaro ni jo MP stem marito CDF moketne somo giwuog mondo giniswa ang'o ma gitimo gi CDF. Nikech aneno ka dininyono ka nogolo mar project ne mar masomo jituoni sijui nen budget committee chair. To dong sani wan gi budget committee chair en ang'o motimo gi position ne koponi mane reason to whatever source mogole pesa no ano kane kama ne gima important wadwa ni nyithindo to dhi somo ok ni gidong dala nikech oginya afford lunch oginya afford rwako law and then again equity mambo wadwa ni ng'iane wach equity e wach education nikech koro ere kaka wanya keto sani kuimi letter admission letter yudo moko dhi e day school lakini be wase invest moromo mondo day school obed gi capacity mar chiwo quality education. Koro wach somo ne mano maka sana. Of course siasa to dhiga mbele Kenya kae pile piny maru kichiewo gokinyi to gimoro notimore ODM, kichiewo gokinyi to Gachagua nitiere coast. Koro pile to wan gi siasa lakini sani nyithindo dok sikul siasa go wabo goyo ma higa rum. Jotelo manyatiyonwa gitinwa wacha onego losi mondo joyud wach kaka ginyadhi osuptal. Adier makende en ni siasa sani osechomo watir to kata wane ODM kata wan oko kata wane UDA kata ODM omakre gi UDA kata ok gimakore. Jopiny dwa dhi sikul, jopiny dwa somo, to jo rowere be dwa donjo dwa chance mondo gimbe gichung gibed jotelo. Erokamano ahinya. Keni Jevin minyalo medo wi mane mane? Awinjo ka weche timore mang'eny e jumani but gima ng'eyo ni joluo onego embrace thuolo matin mwayudoni. Iwinjo ing'e ni gima ncha wanyiso jatelo moro kamoro mokabiluongo nyinge ka nakone ni kikichak iriw kamoro tinyiso ng'at mayae gweng' moro kata kosewe indhiwa piny mogik ni kori dwa kone ni weche mag broad based tiyo malo kucho. Nagombo ni broad based ni kendo wasewuok kendo wasapote. Gima koro jotelo gi onengo timnwa on matters broad based en ni mondo gi bring down broad based no malo kuchocho gikele piny ka mondo jopiny one broad based. Wabed gi kamoro ma Kisii inyalo ndik e county government of Homa Bay. Wabed ni jaluo moro inyalo ndik e county government of Uasin Gishu. Gik machal kamano miyowa the broader face of broad-based government. Rather than, apart from projects miterogi, bende wabede gi gimoro, example moro ni be kawuono wayudo CC moro, wayudo CEO moro, Migori kucho, ma en oyagi nene, oya Murima kucho to NCC Migori ka. Mago gik mamiyo broad-based ni inyalo negi japiny, ma piny mawuok piny mogik. To koponi wach siko mani broad-based Nairobi ka, to kata ja Migori moro maya e chopiny wuotho gik meoro kucho to kia kata weche mag broad-based. Nikech wacho weche motendore kod broad-based jumani bende Nyakoronga Jwang' wach nade ko bende nochako chiere kendo chakre odiochieng' manyoro Nyakoronga Jwang' en twak mabedo jokanyo mar committee mano mar NADCO mang'iyo weche mag NADCO kanyakla kod 10-point agenda. Bende nolando odiochieng' manyoro bang' romo margi ne giromo gi jatend piny kar jot mar State House chieng' tich adek mano mar jumani. Kotele gi kanyo kod manen Senator Agnes Zani. Negilando ni gibiro bedo ka gichoko pacho ganda public participation mabeni biro bedo kitime gwenge 47 chakre chieng' tarik 2 dwe mar 2 mar higani. Chenro makamano biro bedo karumo chieng' tarik 25
dwe mar 2 nyaka rom Gajwang' motelo ne ndiko report. Bang'e report ma kamano biro bedo kaikore kendo giwacho ni deadline margi biro bedo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 3. Akeni pachiko tenre kod chiero NADCO wach mar 10 point agenda. Dibed mane Solomon nikech ang'eni ewi mano bende malalruok mar UDA gi ODM cha bende donje kare. Chiero NADCO report gi 10 point agenda en gima nonengore bed ni osetim. Wadeko kaluwore gi sa. But gima ber ni jatelo dich to jatelo koro yudo thuolo moromo gi komiti. Koro an gima nyalo wacho ni gik mane nitiere 10 points agenda ka nikech mane gimomiyo kata wane broad based ni kaka jo ODM community. Gimomiyo wane broad based ni en because of NADCO gi 10 point agenda. Koro implementation mar gini kinya time as fast as possible. Gik mano bedo addressed kaka timo compensation ne jok mano hinyore e Gen Z protest. Mang'eni most of them ne gin youth. Mago gik monengo bed ni obed addressed mapiyo piyo moto mikoro kata ka wadhi e lalruok mar a coalition to wan gi lalruok ka the NADCO report gi the 10 point agenda obedo addressed. Koro an arwako sana gima idhi timno kendo kata kana yudo youth moko no bet piny nege wacho ni gigeno ni Gabriel Oguda gi timbe gidhi timo tich maler. To kendo anta ago kwano kendo asego kwano maler. Ang'eyo ni the broad based 10 points agenda dhi bedo implemented. Kendo kik wabed gi luoro mora mora kako nagi. Kik wabed gi luoro mora mora kako nagi. Wabeda beda uru gi kwe. Wami ne jok sami dhi tim public participation e gwenge 47 wawuog uru oko moto wambe wawache pachwa. Kik wabeda beda jok ma itimo negi. Koro moto mikoro report magitero kuom president cha ko onge gi pachwa e iye tema wanyalo pinge. Koro gisani to warwakuru NADCO gi 10 point agenda public participation nikech that is the only way ma wanyalo bedo involved. Ok wanya this state house wate but bedo piny ma watim public participation to wanyalo timo nikech idhi chokwa kumoro to wago uru mbaka. Piny igero gi mbaka gini doyo ma mos mos iketo ne mbolea waneno kako dhi kochier konyak maber jiyo benefit to wane koro ka wadonje next step mar ng'iyo ni to ere kaka koro wadonje government 2027. Tingini wach mabende mar chiero NADCO gi wach mar 10 point agenda mabende koro public participation ibiro bed ka itimo. Naneno ka oganda mapachoka nitiere kod paro mopogore opogore keni wendi in paro mane madisim kod ende kod wach mar NADCO mabende ochako chier kendo keipa winjo ni winjruok makama na okete tema mani dwe mar 3 mano mar higa mokalo dweche buora osekadho. Akeni korka kori ineno wach NADCO ni nade en wach motelo ne weche mag siasa nikech wang'eni yiero maduong' bende hokayo wadong' mana gi dweche 15 kende. Inene machal nade? Korka wach mar dhir jopinyno mano to en procedure mano apani nonego beni gisitime chon. Kasani ndalo mane wach broad based no chako to 10 point agenda ne biro machane June 2024 ndalo mane wan gi protest mek Gen Z ka. Koro sani wan e 2026 wasebedo gi report to Kenya ka wan gi reports mang'eny making'iyo gi gina reports maber. Wan gi wako report, wan gi kana report, wan gi Bomas report. Reports gi be gin gik moko ma itimo ga matieki. Tang'eni mosenindo baba en ng'at manotelo ne wach 10 point ni bedo no onge ang'eni nitie structures jok mano wene tich mondo ging'i weche jok mane nie structures mar 10 point agenda gi. Koro sani ka gidwaro ni koka gidhiri jopiny I'm very sure an gi geno ni jopiny gin gionge shida gi demands mantiere 10 points go. Onego beni giniso wani yare gi gine chaki nyaka sani ang'o ma gisitime progress mane mantie nikech wachalo jok ma make step achiel wadwa dwele wach ni kapo matin to koro wawuoye wach IBC onego beni prepare for elections. Koro every circle wabedo ga gi reports mang'eny gi progress osechopo kure nikech magi man nokochaki nyoro. Public participation gidegi timo as the first activity ndalo mane koro gikelo wach 10 point gi giwacho ni wan gi proposals apar to jopiny wacho nade wach ni and then gi consolidate but sani koro it's almost 2 years koka giparo jopiny ni kare jopiny bende nigi wache agenda go. Koro naneno ni gin giniswa ni progress mane gitimo to ang'o ma gitimo mopogre gi dhi winjo
pach jopiny wan onge gi shida gi 10 points in fact giber ma kane ginyatimo gi nyoro de wadhi mbele kora naneno ni is a waste of time en gima ber lakini osekalo gi sa onego bed ni sani wa focus on other things ng'i kaka gigo progress mar implementing gik mane gindiko nikech giber ogin gik maricho onego bed ni sani gimiyowa report ni gisichopo kanye tang'o mane gisitimo to what are the challenges mamono gitimo gigo sani kwa wuoyo about ODM sani koro ero gidwa wuoyo gisichako wuoyo gi UDA kopo ni magi gik mane gitimo ga chon man ndalo mane gidonje broad based they had demands mane giketo koro sani kopo ni gidwa wuoyo maybe wach koro mar chung ndalo siasa ma presidency onego beni koro mano is agenda moro makoro gi prepare but koro wach NADCO ni aneno ka is long overdue especially wach mar public participation osekalo gi sana Keni Judy ni nene yo machal nade chal mar NADCO gima nyalo wacho ni Kenya wan gi papers maber to wanyalo bedo piny mwalos gimoro ma ka present to ng'ato mor godo lakini wase master the art mar stumbling ok wadwa sudo mbele wadwa tero saa wadwa miyo geno newach jotendwa oseng'eyo ni wahero bedo gi geno bende king'eyowa maber wan jok ma ohero weche we are Christians ineno koro geno no and one of the key things ma nikodwa Africans ama nikodwa Kenyans to mae gima jotendwa osefwenyo koro en miyo ugeno to miyo pepa maber unyalo ng'iyo to ni mae en gima longo to bedo ni jotelo dwa bedo gi UDA dwa bedo gi ODM at the end of the day magi gin brands mami ni mae iyakai to mae iyakai but at the end of the day utiyo ne Kenyans koro onego bed ni jogi duogo piny to bede drawing board giwe miyowa promises mar ni NADCO duogo because all of these things pesa nitiere mwatiyo godo kar kae pesa mineno watiyo godo kar kae reports magineno gidwa miyowa gite there's one most key report ama there's one more key tich monego bed ni gitiyo and making sure ni nyithindo dhi e school to bende subtal bende tiyo maber to bende jo wananchi nyalo be yudo tich maber reports te magidwaro miyowa gi and it's high time mondo gichak tiyo ka gichako gini 2024 wane 2026 next year wachako election jok mana gimora mora the Gen Z movement mano timre gi jok mano hinyore ndalo moko gi tete mondo bed ni gibedo compensated gibedo compensated to mae gik mineno gitimo ni en timiyowa at mar geno mondo mi ka gibiro next year to gichako campaign gigi tete dhi bedo koserumo nwach kichako gigi te January matene ni idwa overwork idwa overthink jo piny mondo kochopo time makoro ni giluwo mae ka gipo matin to mama oboso chako donjo koro nitie confusion magitemo create ne jo piny an gima temo ngiso jo piny en ni chieuru gimonego bed ni gitim giwe wuondo wa gigeno ken kamano to bas walal pacho to wawe bedo gi geno niwach geno ni ema terowa kamarach tema geno ni ema jotendwa oseng'eyo to be ema jotendwa temo thirowa godo ka gin mfuko gi to medo koro kisiere duogo mar NADCO gi lalruok mabede koro dhi nyime duogo ni boko nego bed kata ni giwacho nego bed ni gimiyowa report mani ne gisebedo to mae gima gikelo koro kar mondo ginyiso ok onego bed ni ginyiso kata anything about duogo onego bed ni waneno the fruits of bedo mar NADCO erokamano ahinya koro waloso ne kotende kod lalruok mano mar kweth mopogore opogore mago mag siasa ODM Nyakorom Gajwang' noromo koda kuku mar gwenge mag Vipingo e kaunti ma Kilifi kaba bende ne gipuodho Dr. Oburu Ginga mabende gisani jatend duond bura mar ODM ne gipuodhe mar mondo mi ODM koro dhi nyime gi lalore koda duond bura mano mar UDA gisani bende ang'eni en chenro mabende koro dhi nyime Nyakorom Gajwang' ageni Austin inja kanyo mano mar ODM kosaketo wache dhogi nikech okayango ni donge anja kanyo isiro lalruok mano mar ODM gi UDA anyalo dwaro na duoki yo machalo kama mokwongo ODM e party maduong' sani Kenya ka kendo ODM ema nigi members across the country ODM achiel nogo ni ema nigi jood bura mang'eny ema nigi MCS mang'eny mok inyal pime gi parties moko
obed UDA, obed DAP-K ma nyaminwa bende haeni. To romo mar ODM gi UDA ok wasewacho no rach. En mana ni wawacho ni timing mare ema dibed ni rach matin. Nikech watemo ng'iyo ei party marwa nitie gimoro ma Raila Amolo Odinga nohero miluongo ni unity. Dhano mondo riwre ei party. Wateg party structures from grassroots kabiro malo nyaka National Executive Committee mar party. Jogi nodhi oromo vipingo. Anyalo wacho ni consultations margi nok rach kendo iwacho ga kinde duto ni kuma jodongo obete piny ka ginindo gi piny gima gineno rowere samoro ok nyal neno koidho wi yien malo. But ok onyiso ni gik ma rowere neno ok gin gigo moko nego bed ni timore nade, ok onego bed ni winjo. Koro watemo kwayo mar mondo mi nafas bendo mine omiro were ei party ka jogo eko ma pod itemo gwe oko gi oluong gi te giduog gibed piny. Ka gisebedo piny to wabed gi full representation nikech iyudo ka youth leaders mag ODM moko kuom gi mawacho ni gin youth leader ok gin youth sani, gisekadho age no ero mar bedo youth. Koro kendo gin jodongo, gisedonjo league mar jodongo. Itemo goyo party leader donge? Party leader en Gen Z. Kendo en youth leader maduong' kabisa. Kendo en youth kende mane nitiere National Executive Committee mano bedo vipingo no ok wadagi. Party leader kaka en youth leader no en bende onego luonge youths moko bede bathe ma kosomo en youth leader at heart bende mano wacho gande pile. Koro wabed gi youth leader at heart, youth leader at age bende obede consultations mabedo gi mondo wabed gi a broader consultation. Winji ni yudhe wachango e party to jodongo wachango to wayud kamoro mwanyalo riwore. Adwa pogora matin go wadwa mano wacho ni yudhe ok nyal mar mondo mi wachop ka mambadi makoro winjo gi wacho en minister mar weche go eko mag omenda nobet kanyo nikech wach Gen Z no dhi e ndara kar rombgi ma bende wach 10 point agenda ma bende na agenda number 4 en wach mar youth. Akia ni 10 point agenda ni osechopo kanye, implementation mare osechopo kanye, me gik monego beni wang'iyo mondi before 2027. Koro kine chop 2027 koro wadhi dialogue as a party for positions mag party, not positions for individuals. Nikech gimwatemo neno sani nitiere jok moko ei party ka matemo gitemo dialogue for their individual positions kar mondo gi dialogue mondo party yud positions gi. Koro ekwa bed piny kaka party to wawach ni wayudo positions maroma bich kata CS 4 kata bich. CS gi wamiyo ng'a gi ng'a to kata jogo eko mosebede sirikal nyaka sani. Kidhi onyalo biro mwalo muoro ni kucho ok wane stima pod onge onyalo biro. En ang'o ma gipango mar mondo mi joluo benefit ma already ma wan go ni konyo wanade. Wan gi chairman mar budget, en ang'o ma joluo yude e chairman mar budget. Wan gi ng'ano mochung' ne weche mag stima, en ang'o ma joluo yude weche mag stima. Kwase yudo to polisi adi mosendiki moa e piny joluo makata wete kaka ywak ni gin jobless. Dipo ka moro height ne ber ka dipo ka osetimre nade osekaw modonje polisi. Pok waneno fruits mag bede i broad base. Kiwacho ni timing mar lalruok ni is not right. Mano tiende nang'? Timing mar lalruok is not right nikech pod nitiere ywaruok e chama. Walos chama mondi. Ka chama oselosi ma chama bet maber. Koro wan ok wanyal dhi manyo UDA to wan e majority. UDA monego bedi biro ang'o? Biro manyowa. Jakom pok naneno kodhi manyo ji. Ji ema ne dhi biro manyo jakom. Marwa ma wang' ni ma wan ema koro wadhi manyo UDA ni. Akia no kanye takia no chamo kanye. Wa consult mondi. Kwase consult mwa keto iluongo ni a solidified base. To koro ok wadhi adhiya karombe. Wadhi ka wang'eyo ni wadhi kanye to wadhi timo ang'o. 10 point agenda chopo kanye to ka ok orumo by 2027 gimeda ang'o ewi 10 point agenda. Ero kama na inyawena winya na pache Javinto biro bedo kinyiso ni timing no to biro bedo right kata no biro bedo kare karang'o e kinde mabende wadong' mana gi thuolo matine to yiero maduong' biro bedo katimre e dwe mar 8. Javin korka kore ni kichina itelo ne rowere e county ma Uasin Gishu lalruok mar ODM gi UDA ne inene yo machal nadi sire koso? Sirta bro sire to kapok asire daer mar kono jo ODM ni gimomiyo jatend piny Kenya William Ruto noluongo jo baba ma jakom Raila Amolo Odinga mondo giwuo godo nikech the secret of this conversation is numbers. Raila ne en ng'ama pache ne ni malo kendo nonyalo luongi kata kidwaro MP baba ne nyalo koni ni we to ini kia gimomiyo iweyo ini weya to kang' iwuotho tilando ni baba nowacho. Mokwongo wachak gi gima timore ni lalruok ni ber to nyaka wayiere ni kati som mana buge te
mondik gi baba Raila Amolo Odinga misom milok nyadi 100 ok inyal bedo Raila. Buge go isom mi master page ka page ma ini narrate gi kamuma Raila to ok inyal bedo. Bedo no nyuoli gi Raila, bedo no sandoru gi Raila mo maku higni te ba Raila ok di bedi. Koro mane makele this conversation, joluo wa kendo jogwa madongo mane siasa nyaka ng'e ni gimomiyo jatend piny Kenya nowuoyo gi jo ODM en nikech jogo manie ODM ok gin, iwinjo, jok manie ODM emomiyo koro iluongo wati wuoyo kodwa. To gin ka koro giwere gi jo ODM, jo manomiyo koro ODM en ODM, nikech ODM secret mare en numbers. Idhi Pwani ibro yudo jo ODM, idhi Ukambani ibro yudo jo ODM. Koro gima dwa timo kaka odwa en mokwongo wawere gi weche mag manyo jatend piny Kenya. Joma nie tich mondik gi jatend piny Kenya gin gi support jatend piny Kenya kabisa, kendo koluong gi e tich to gitim tich. Lakini kogik sama koro odwa en odwa, baba ne wacho ni odwa en ot achiel, odwa en ODM. Wariure wamany kura mondo kochopo kacha 2027 to kendo wabedi to wawuo. Tadieri mar wach kata jok makoro go koko kama Youth for Youth gi, koro ka koro dang wawenegi ni bas Youth for Youth koro wamii ticket dhi chung president, dhi winjo returning officer. Gin joma dhi winja returning officer makata ok wadhi delay. Koro gimonengo watim, yudhe onengo duok wigi piny mondo conversation ni otim. Yudhe wa mane ODM wigi ni malo, gikia gima gidwaro. Ano kaluor mar wacho ni ng'ina ng'ama hero sana madhi bedo governor mabiro Nairobi ka, Babu Owino. Babu Owino eno ng'ama riek kendo governor to dhi bedo, mano to kadagi. To oyierane niya, ang'o modwaro mondo konywa kaka vijende omiwa yot. Odwaro governor, to odwaro kingpin, to nyoro bochako odwaro party leader. Omiwa ne thuolo nikech wadwa donje conversation mondo wang'ini kaka jo ODM ang'o ma wadhi bagen go. Koro konyalo yie mondo wamiye kingpin to wabro miye. Don kingpin en juogi kosa en juogi, koro kingpin ing'eno ok nyal miyi. But nikech for formality mondo wamore, wanyalo kone akona ni wuod wuora in kingpin mondo wayomb koth. Nikech ok inyal bedo niya inenori ni idwaro governor mani dwaro. Kichunge mbele kamera, party leader buru bende idwa ni gwe oko. To kichunge kamera to in be ine kingpin. Koro gima hinyo wani wadwaro gik mang'eny to sabe tin. Ka nyicha Central Committee olungo bura Mombasa, youth leader mamarwa ma wang'eyo mane omi secretary general ma bende pingo buru no koyiero buru no siem gi luth. To en bende no sieme gi luth. To kowinjire go siepe mano sieme gi luth ni ma bende no siem gi luth ma be party leader ni kaka jomo siem gi luth mokony korgi modew. To gibed piny to giamo na nyadieri ma Nyasaye unosiemwa gi luth ji ariyo. Ok wawinjire uru mondo wawe purposes mag winjo returning officer gi. Wawuo uru mondo next time wayud kaka wanyalo tiyo. Kasto mugi wawe uru wuondore ni party inyalo dhi migi moro. Jo UDA ok nyal kawo jo ODM ni ODM dhubed minister. Dhano ema nyaka yier. To kara mna party leader bende nowacho e kinde ma bende koro iwacho ni Linda Ground nan gintiere gwenge mag imbo mar piny Kenya. Nowacho ni landruok gi ka gitimo to gibiye mar mondo migi peanuts nikech ODM duond bura ma wacho ni osedak aming'a. Do naneno ka higani ne gi celebrate kana mana from higa mokalo ne gi celebrate 20 years yeah. Etelo. Ahinya naparo kotende gi mano kapok awinjo Pat Solomon. Ineno ODM peanuts to kwa bikao. To peanuts en positions moko matindo moko miluongo no konyo lewa thu moko michuto go jonamka. Koro gima timore ka mondo miwa positions mamata. Position ok bi mi jo party. Position ibro mi individual. Mane mo mineno ka jogi gore mang'ani kodhi ka to gore ka. To gima dwa nyiso jogi, wawe uru gore. Timne jo piny gimoro. Kumineno ka onge pi, dikete pi. To king'e ni jogo ok dwa Ruto, tiwach ni jothurwa pi ni President William Ruto emokelo. Mondo miwa easy time ka gikeneke election kata ka kori kelo president moneno jomobiro. To neno, to ka wache mugik, tang'ada gi kanyo. Kik bendu wuondru
ni siasa ka wan gi gimoro miluongo ni organic crowd. Kata Raila be ning'eni ne onge organic crowd. Amolo Odinga. Baba ne nigi joma ohere mo believe in him. MP Nairobi ka ohero baba. Ana ne MP Nairobi ka ahero baba. En Musti no MP Nairobi ka ohero baba. To baba biro Nairobi ka. Mondang approve ne baba ni an man gi teko Nairobi ka. Nyaka kele joga moko gi bas, joga moko 4,000. Solo bende donjo gi joge 4,000. Oyo ma wuod Atieno be dongo gi joge 4,000. Kwasekelo gi kanga wuoyo to gigo pamo. Koro in kangi biro inene TV tineno ni maka joge baba. Kasto nitiere organic followers koro mane riwore gi joka to baba pongo ko baba. Koro wawe jeji ng'ato nigi sei nikech no dhi e pap to en gi jomoko 7, ng'ato nigi jomoko 6. Nyaka we accept ni we can mobilize people, bring them together and sell the agenda of ODM. Erokamano ahinya. Solomon ahinya na pachi kotende kod lalruok mar ODM gi UDA. Lalruok mar ODM gi UDA an kaka jatend yudhe asapote. En gima onego otimre. But kaka jo ODM sama wadhi lalore gi jogi gi pachwa waikore nang'o. Ok diang' wadhi lalore gi jo ODM gi jo UDA pole to jok moko gin giyiecho party gi koni. Jok moko be dwano medre oriwre party. Koro gima nya wacho kapok wadhi lalore gi jo ODM, akwayo jotend party, structure mar party, chakre party leader, beduru piny gi vijende matindo gi. Vijende gi liet sana. To moko be woni gin yudhe to gin jo higni 40. Youth rumo higni 35. Koro gimbe ok gin yudhe, gi masquerade tu. Gibeda mos, opange gi. Piny pok ondieko cham. Sharon sani, kadianyi idhi e chiro, to ng'ato kelo ondiek gi diel. Ji dhi pong'o kuma ondiek nitie. To at the end of the day, ok gidhi nyiewo ondiek. Ang' kisetieko neno ondiek, tidhi nyiewo diel idhigo dala. Koro gima dwa nyiso jok ma wuoni makoro ndieke gi dieke gi ging'ere jogo ng'ere party kanyo gineno ni gin gi organic people makoro ODM nigi dieke gi ondiegi nitie joma nenore e party mar ODM ka ni gin gi inyamigi telo mora ma gidwaro ni gin ka gichung' gin gi nyaka oking piny gin ka gichung' ginyabedo kiang'o. Koro gima temo nyisogi maka euphoria giterwa mos kaka yudhe. Wasapoturu party leader wa mawango ni moto ne riwruok maro. Kata ka wadhi e mesa wanyiso jatend piny owacho ni wanto 2027 wan kodi to CSS wadwa ni medwa. Wadwa nikech deputy moro to ka wawuondore ni wadhi deputy to uongo. Nyaka tabedo impeached to mano osemuochnwa kaka joluo. Koro wawacho ni wadwaro CSS adi timedo wale madi. Moto mi wamed bede sirikal ni. Sirikal mit Sharon. Anya kana donji gini mit jothurwa kik wawe. Gini nyaka na donje kata tinde aringo gi TX omit. Koro atemo nyiso jopiny ni gini ok wanyawuoge. Wabeda ure sirikal ni. To bat ka wadhi e sirikal ni be wariwore. To ini isema kulwete ji adi nikech kata mna wendi gini judi beda ne ka Oyuka sabni I empower. Oyuka sabni I empower ma nyocho luongo yudhe turi. Jatelo empower asa empower youths mang'eny sana. Migori na empower youths, Kakamega na empower youths, Uasin Gishu na empower youths. Majavini isirore gi weche moja. Nyaka yiego kech nikech ing'eni okech. Koso mi mit bilie. Oko miya mit bilie. Ing'eni ng'amu mi platform Sharon. Monyisi ni bwana ka eka kipango piny. Platform mane manomi? Platform manomiya en mar kelo yudhe mondo kel ideas gi. Ing'e gima negowa. Dongi dagi youth for youth. Youth for youth tadagi. Youth for youth ber ne wan joma tindo makoka agi. Lakini youth manigo office Nairobi ka to en obro winya weche ni to ondika piny. Ondiko piny nikech he has 1,000 young people to support. Koro lo imakri gi ng'ama tin ma yako kech kama, imakri gi ng'ama tin kama mondo wawuothuru kanyakla. Lakini youth for youth ne joma nigo office Nairobi ka to ok ti. Erokamano ahinya. Wendi kapok wako yo mar saa 4 in bende inyalo pachi kotende kod lalruok mar ODM gi UDA gi wach ma bende jowetewa osewacho ka Austin, Javin kanyakla kod Solomon. Kapo nono ni sero kati kwedo. Wacho ODM to liet. Lakini kachako wan kaka joluo wayie gi wach siro sirkal. Waol gi bede opposition. Awacho ni joluo nikech ang'e ni ODM is not equal to ODM to Luos and wan oganda maduong'. To bedo ni
kumoro amora ma ji nitie kata in oko mar ODM, wasiro ni wan wadwa tiyo gi sirikal. Waseneno gik ma sirikal wuon piny osekelo Nyanza kucho. Magi gik mane nwawinjo aneno ma timre kuonde moko to sani koro osebiro. Mano to point ma clear. Kati in ODM kati onge ODM, wadwa bedo sirikal. Namba 2, gik mineno timore ODM kae. Nikech Kenya kae, party leader e wuon chama. Baba e ODM. Nene ODM. Kanu winjo ga ni ODM ne baba to baba ne to the other way around. Koro ema miyo no kasani koro kowuok kaka osebedo no ongelo rengo koro yemeneno ka koro gik moko chako wuok achiel. Weche koro ng'enyie kanyo nikech koro be makosa achiel mane ODM timo. No gi prepare the next passing the baton ni. Gimoro miluongo ni passing the baton ni noko timno. Omiyo wan koro owe joluo lela. Omiyo sani koro ineno ka ng'at ng'ato wan gi Kingpin Kennedy. Ng'at ng'ato dwa bedo Kingpin. Nyaka Queen Pin wan godo. Nikech no kwa prepare for uncertainty. But magi mado team desa ni waonge shida mang'eny. Lakini korka wach mar kineno ka tiere factions adieri manete adier nikech gimbe gineno ni ginya bedo ni gine party. Lakini nafas gi kaka rowere mondo gimbe ogin rowere adier. Joma tindo madendgi tindo koso jok ma ngejike gito gin rowere. Koro gidwaro ni gimbe mondo gibede platform mondo wuo kodgi. Ineno ka koro sani issues bedo bara ng'adhi negotiate. To mai shida makoro ya kuom wewa pap. Owewa pap, owe joluo pap nikech koro kane wan gi ng'at moro mane wang'iyo alafu koro ng'ano onge. Mage issues mineno koro sani timore ni no ka ng'ato koro odwano owinj pache. Tadieri makende mng'eni jopiny neno. Gineno gik motimore. Tadieri be en ni ODM kachacha. Ntie kaka ntie rowere maradier mane nigi leadership. Mane okune nyal chung nikech issues internal issues. Walungi ni internal nikech party no be nigani ya issues. Ng'ato kane nikech wanwang'iyo gani ko bito tingu badi. Tini dhi kata yidhi kelo no maendeleo kata ok idhi tim. Nikech kata sani kwa wacha adier bedo ni wabede broad based ne. Counties te oko benefit. Ntie moko ma pod gina chien nikech the leadership gin moko mane uting bede gigi. To mai gima so inyo Kenya Nyanza kucho. Wan warito mosetingnwa bade ok wanon ni ma be jatelo moromo madhi kelo maendeleo. Jok mane nigi ideas moko ne ber to nigi ideas, nigi agenda. To ntie kaka ne goge. Koro sani ananeno ni wan kaka joluo wang'o yawre ni sani koro wang'i jotelo magin soba manya kelo maendeleo nikech gimodoro en maendeleo. Wambe wadwa ni at least wabede level moro ma wane playground maber gi some counties. For far too long wasebedo a position wasego koko seng'ewa ni wane jo wit kidi to wane wang'e go koko to wang'e bedo opposition. Sani kwa yudo nafasi mar bede government wa make sure ni wa maximize nikech kiani bang' mayo ang'o mabotimore. Ananeno ni joluo for the sake of development waromo waluru kuma jatend piny ka dwa kelo maendeleo waluru kuma maendeleo nitie to wadhiuru wagi leaders waweuru ng'io wach sijui ni ODM sijui Linda Ground okaelewa wach Linda Ground ni lakini jatelo ming'eo ni dhi kelo ni maendeleo through the government of the day mane miyiero weng'iori ni nikech sani ODM baba osedhi oko. ODM was baba again and when ODM was baba and baba was ODM. Makoro kiyere gitelo masani he ODM hangin wako yo matena. No anaonge shida gi youth leader gi. Nikech angeni iluonge ni youth leader anaonge shida kode. Nikech either way and the only person manenya feel gino as of now. Nikech de oonge. In fact de koro lweny lich. Nikech koro joma nie level man next party leadership. Gin get the same capacities, almost the same energy, same, almost everything same. Kanya makoro yuarok ne dhi bedo to division ne dhi bedo. And aneno ni Oburu, Daktari Edson is a uniting factor.
for the time being until further notice. Koro sani we obed kanyo nikech enemo nyalo bedo kanyo for now. Erokamano ahinya. Ang'enya korom Gajwang' dakika osekadho achiel tok saa ang'wen. Judy kono iya iweo matin in bende wana winj pachi anena kaluwore koda lalruok mar ODM gi UDA. To bende weche mang'eny bende osewacho kaka yudhe bende duher ni lalruok mar UDA gi ODM. Ang'o mami maino? Duto te wabiro bedo kwal tua Kenya korom Gajwang' e okang' mar ariyo. Aneno kanyo ote magu ma bende ioro. Med orogi aneno thothu bende sero twak moko bende kwedo. Abiro bedo kasomo otego lai mago te machuok rede ka uchiel nono. Mbi mago ganda bende wabiro ni live. Mbui waduto te wantiere Facebook, YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod mbui mano mar X. Akayo matin kik dhi mabor. Chuo madongo woto gisibe madongo right simu maduong left simu maduong to pongi pesa chel koni ya wallet pesa pong come on tibaro wiwa kai ni woto gi remote Revisha ushinde 500k can hit your MMF anytime. 1 bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Tutabaki hapa duniani sisi Bei manyo kitlamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakel ne diera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach ma Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblia wacho niya Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Asante Yesu, Asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, Asante Yesu, Asante Yesu. Dial *811 *446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, Sario kod Sangwen Marutieno, mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency?
Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nyakorom gajong machiegni okang mar 2 dakika en auchiel tok saa 4 mar okinyi. Pod wadhi nyime gi thor wach marwa. Chal mar piny Kenya weche motenore kod landruok e kind duond bura mano mar UDA kanyakla kod ODM. Paro mopogore opogore ma bende wasomo odiochieng' ma kawuono gi rowere ma bende wantiere godo ka. Ang'eni un duto teko opogore gi Judy ema bende nuseloso kotenore kod kaka uneno landruok ma kama kapo nono nusire kata oyo. Judith, thuolo en mari. Sani gima neno katimore e ODM ng'et ni mae chama maduong' ma bende ang'eni oduong' moyo kata chama mantiere ni okrach ne wach kanyo be kuma nachake kapok adhi e DAPK. Gima duong' ma ji laro kar kae en bedo gi power. Ng'ato dwani mondo ane mabed gi teko. Ineno ka joyudhe dhawo gi koni, youth at heart bende nigi kocha, and then wantiere bende gi nyar Raila bende nitiere gi koni. At the end of the day, wadhawo gigi te to time emo wasodo. Sani wachati ni youth ok mi opportunity. Wantiere gi youth ma bende very vocal and very vibrant. ODM nigi opportunity mar support youth gi ama marwa ok support youth gi. For so many years wasebedo kwa yuak ni wantiere gi 70% of youth, of which the youth manyalo vote and more than 50% of youth. Mango youth ma gin above 18. To always watch at ni waonge gi young mind in this political setup, waonge gi young mind mamnyalo bedo party leaders, waonge gi young mind minyalo mi positions madongo, waonge gi young mind wan gi young minds matin kar kae e ODM. To ODM ema dhi nyisowa ka adieri wanyalo support young minds gi. Cause ka waneno young minds so bende wachako wacha tini young minds gi okoromo. Ere chieng' magi boromo, iwacho ni young mind ni okoromo, to in piny koni bende chaki duogi dhao ni onge youth mineno, onge youth mimi opportunity. Ino wuono kidwa miyo youth opportunity. Nyoro waneno ka youth mang'eny gibedo gimiyo pressure meeting. Imiyo pressure meeting ne wachigo youth wadu mabende duogi kende chaki dwa chatini bede kaka in youth imbedi dwaro opportunity. Achiel kuom ginen Solomon. Koro ine dhao youth wadu kami neni dhao youth igoyo youth wadu ni kami bede ni in bende wacho ni dwaro opportunity matine ni in bende ka udhi miyo opportunity kendo youth moro kendo dhi chako goyi. Because at the end of the day wawe wuondre ni wang'eyo gimoro amora, wakia to wapuonjre ng'eyo. Koro kakineno kaka ODM kakineno gidhao mos ni kara at the end of the day virtues mar leader. Ukiona your leadership me a lot of conflict kako, at the end of the day we need the unity mwadwaro no. Oburu kaka wise man onego bedni obedo piny to ng'iyo niya ere unity mwabokelo e ODM kar kae, ere unity mwabokelo mondo rowere gi bende oyud opportunity. Kata iwinjo kowacho kar kae ni wabe onego bedni wan gi pokwa kaka Joluo, onego bedni wan gi pokwa kar Raila mondo mi noyud pok gi dong nokawe mokete jela ka en youth. Noyudo opportunity as a youth moketo nyaka party ne as a youth. Kawa dugo kar kae wawayo ni no Babu Owino bende temo kao the footsteps mneno ka nosetimore ndalo yudhe machon kande ka. To wan wachung kendo wawacho tini Babu Owino ok nyal bedo youth. Ineno. Babu Owino ok nyal bedo party leader, Babu Owino ok nyal bedo governor, odwaro gik mang'eny. At the end of the day ok nyal bedo party leader tionge gi source mar leadership on the other side. Matini ni konyalo bedo ni onyalo bedo governor Nairobi. Matini ni beno nyalo bedo kata party leader.
Kukubi ugoya jo ODM. Ana wacha mana maewiya. To kendo kwa dogo choko dogo wangiyo kai. Wado ni mondo youth subiri. No neno Gen Z kaka no neg mang'eny. Gen Z no neg ndara. Kasmuel en achiel kuom jok manane ringo ka puonjo kati mo practice mar ringo e ndach Nairobi ka donjo koni to wuok koni to donjo gi kochacha. Ere kaka onyalo duogo to chako bedo piny to nyiso ati ni in ionge bara an nantire ndara. Value ne mar bedo ndara ok wane. Because at the end of the day negi yuak wadwaro young people in that front. And namba achiel kendo chako duogo bedo ogoyo Sifuna. Another young person. Ineno. Koro it's like we really don't know kama wan wadhiye. Waonge gi lony mar wiwa obedo bloated e gimoro achiel. Ne wach wadwa ni mondo wadhaw gi ng'ani wadwa ni mondo wang'e ni ng'ani ok nyal timo. At the end of the day gima dwaro nyiso youths mag ODM. Kata ok udwargi. Lakini useneno ber magitimo kuonde magitimo. Kwa chako kwano achiel kachiel neno dongruok mar Babu Owino osetimo ka en MP. Gineno dongruok mar jok madongo gi mosetimo ka gin kuma gintiere no. Babu Owino osetimo ng'enyne. Ndalo gi tete wasebedo gi jogi ka ntiere politics. Ko bende ka gintiere parliament. Sony Sugar dong nolor. Cotton nuantiere godo dong South Nyanza dong nolor. Kwang'iyo kendo nam wan nitiere gi rech mamit nyowuoyo monge ng'ama nitiere gi rech mamit kaka wantiere gi rech mamit no company madhi process gini nikure jogi osebedo e sirkal ndalo gi duto ero mbadi nyiso ati ni entiere finance ero intiere finance ang'o ma wayudo isebedo nyaka MP jogi osebedo karka for so many years kata kodwaro wisdom monego bed ni gibedo godo. To jok muneno mosebedo karka maineno tindo gi mabed temo ni. It takes so long for one to end up being in that position. Ma time ne mar bedo youth kalo eko bedo position mineno intiere godo ni. So let us deal with the current situation. Atuta okwabido chento chatini youth marwa chope 35 alafu kiseng'e ni sichopo ise kalo 35 wuogoko. Kata nayudo opportunity mondo miachak wuo kanyono 30s. Matine ni an koro sane dio chatini antiere youth lakini youth the bigger chunk of my youth no bedo denied ineno koro this is the thing that let us see ngat mong'eyo tich muneno tije maber chandecha matino let us support him wawe keto lony mang'eny mani inikia ng'ani dwaro gimoro amora enotin waketo wise man at the end of the day wise man bene netin. To wisdom we learn from experience. Ero kama na inya gisani koro ngeni lalro koro en chenro mabende okayo. Koro lalro koro sani ok nyal genge nikech en puotho mabende koro jo ODM bende nosemiyo Dr. Buro Ginga. Koro kaka rowere hakini en ang'o muneno ni omima ino e lalruok e kind ODM kanyakla kod UDA nikech Austin Motelo nisewacho kanyo ni timing mar lalruok ni ok ine kaber akiani when is the right timing lalruok makama sa mare karana neg benino bedo karango kosen gimoro manok idwa mar mondo mi otimre kanyakla kod gik maneg beni imiyo maino e kinde makoro gidhi mesa. Hero kama na inyasharo ninge ni ya lalruok mar ODM gi UDA en gima pod ok oriere ahinya nikech king'yo UDA achiel ma bende wadwa lalruok goni. UDA ni ema Eliud Owalo noae. Eliud Owalo noae ofis mar rais. Eliud Owalo sani osewacho nochung' kom mar ker. Ojaluo. Temo ng'iso ang'o. Koro dang' wabed ni nitie samoro minyalo bet ga kamoro ming'i gimoro minon maber. Tifwenyo ni Owalo ni ne en ja UDA. Owuok sani koro biro independent odwa chung' ang'o? Odwa chung' kaka presidential candidate. Ang'o ma gitemo ng'isowa? Gitemo ng'isowa ni gitemo ei kaluo waka. Gitemo chocho ODM wani kose. Mane gima jo ODM onego kuong ong'i mondi. Mana wacho ni collective dialogue ok selective dialogue. Gin gitimo selective dialogue gi jok matin. Collective dialogue ni wadwaro jite. From grassroots level jo wach ni gidwaro ang'o. Emomiyo thoth ojende ne wacho ni gidwaro gimomiluongo ni NDC. Ok no wacho ni wadwa ni NDC no bi mapiyo. But before wadhi consultations mora mora gi UDA ne ber ahinya kanitimo NDC mondi muang'e ni to party wa chal mare chalo nade be wa lose ground nikech jo od bura moko sewacho ni ok gidhi chungi ODM bende nitie moko ma pod ok dhi chungi ODM kose ing'eni manyalo bet ni wa thirore mbele kucho to kare chien ka kethore makare waonge thoch wa mako ng'ado ngas to walwar piny matek kabisa ok wadwa ni walwar eyo kama machalo kamano koro UDA mwadil go ni akeni dang' aluonge nang'o en gimoro ma ok inyal describe bende nikech gin
kaka gin gisewacho ni giseromo tineno ka gin very structured. An pok awinjo koko e UDA gisani to koko ntiere ang'o ntiere e ODM manyiso ni ntiere disconnection moro mantiere kamoro kanyo monego bed ni wabet piny to wang'iyo ni waloso nang'o jogo eko mikeyogo miriembogo igeni kati wacho wach ni nitie jok madwaro king pin kata bedo queen pin bende ok rach nikech joma mine bende nyalo gima dichuo nyalo timo iwacho ni ng'ama dhako miyo bende nyalo timo wanyalo bet gi queen pin mwachako bed gi king pin giriwre ariwa tek ni wan gi that unity bende youth pin bende nyalo bedo gimora mora wanyalo bedo gi all these structures nyalo bedo te i party ka to gimora achiel mwaketo en niya Oburu Odinga yang'owa e party leader pok wadagi bende ng'ama osetamore onge maybe nyalo yudo ni samoro koluong kata NDC no Oburu kochung party leader to chung gi jomoko pod onyalo yombogi but wadwa ni gigo bed e lela kamano gimora mora mwatimo gimora mora ma party timo obed e lela to wamiye jok moko mabe nyalo wawinjo ni jok moko to koro twakne lalruok mabede koro dhi nyime ne idwaro mar mondo mi ang'o omi maino kaka rawera en agenda number 4 mane nitie 10 point agenda mar mondo mi youth representation kasto bende gi compensation mar jogo ego manotimo ang'o mano lalo ngima ok yot nitie families ma pod winjo late kuom lalo jogi mane gilalo kindego ego mag ng'anyo to youth representation ni bende ok waneno representation gi youth at heart but representation gi youth in mind gi youth in body gi youth in age onge mane gima watemo wacho ni mondo timre nade mondo kel mondo wayude osiepna ma David ka kobet ni en ang'o en ODM youth pin mang'o mwasingishu nyalo bedo maber kabisa mano kendo koro party yaro bade but kwatemo riore ariya ni koro wan UDA ni mose ing'eni nyalo muonywa kare wakia gima wadilgo UDA chalo ang'o chalo gloko suria chalo bel siguth en gima kiano chal nadi kiani tunge ni kanye tikiani iwe ni kanye tikiano chamo nade dipo kadang waneno gima notim ne jalup ker manokalo kwarokni koro kik warokni ahinya nikech nowacho ni onego wabed gi conversation gi like minded parties ok gi UDA kende again ni samoro jodap kebe samoro dwaro riwore gi ODM parties moko Safina matito tindo mantiere kae no wach ni gin parties mothecho party mothecho go be samoro dwaro bira ng'o e ODM to kwarok ni wane modhi UDA inyalo muonywa kaka no muonye NC kero chak waringre walarore gi do chak wamanyre gi lawyers ni otinde mologi ni koka biro ne dware so ODM mabende ne wan ga wane lwetwa to no nyalo loso to bende ng'ata achiel mabende dwaro ni ji otem medo consult en Mama Aida Odinga Mama Aida Odinga osebet e party ok osebedo loud but osebet mama ma tayo ji walalo baba mama nitie ang'o ma mono wa consult mama bende gik mwatimogi mondo mi party odhin kanyachielo koso ji koro dwa disregard ni mama ok en wuon party bende modong mantiere erokamano ahinya Javena winjo na pachi bende kotenre kode gik manego bed ni miyo maino e lalruok ma kamae koro gik monego bed ni wamiyo center focus en mana gik ma benefit ing'eni gima inyowa mokwongo gima dwa miwa maino kapok akoni gima inyowa ni yudhe dwa gik moko te iwinjo iyudo ka an kaka uyo adwaro be party leader to an kaka uyo secretary general moro badwaro mainstream kanyo bende adwa na chaka pange joga moro the very moment mwaweyo gimoro ni wadwa privatize ODM mane kaka party ni dhi dongo koro an kwayo mara mokwongo en ni gima sebedo kalando kendo injili masani adwa lando onge ng'ama nyalo bedo Raila adwa nu bed piny jo ODM obed piny mondo accept mokwongo mane mkutano monengo wakwongo wabed go mokwongo wabeduru piny to wachamuru muma mwayiere ni onge ng'ama nyalo bedo Raila kata notwei kode ma in manochwadi kode manoweni familia ne ok inyal bedo Raila ka waseyiere ni onge ng'ama nyalo bedo Raila this competition is going to end competition mar ng'ane dwa temo prove ni en monyalo behave kaka baba it's going to end from there waluong yudhe Kenya ODM duong kendo ODM nigi ji mang'eny across Kenya ka waluong manigi positions kaka nyicha waneno ka Simbarati temo timo cha Ibiwa Singishu irom gi ODM league tema kanyo owuogo ichaki dhi e county moro wachal joma time public participation to gima majority mag jogwa mar ODM dwaro ema mondo wadhi watim koro gik madwano mi teko in regard to 10 point agenda mokwongo en eradicating corruption I think it's agenda number 5
eradicating corruption. To mugi madwaro no maino kabisa makata baba no neno nonengo bed ni miyo power emomiyo nokete kacha en youth involvement. Hapa ni baba benose notice ni ng'eny mar youth oko involve. To baba nitiyo gi criteria moro mar involve the young people. Baba neneno how active you are. Oneno na diera ng'ani is focused to this agenda. To involve. Mano gima nokelo Fikirini Jacobs Kahindi a limelight masani koro NPS mar youth and creative economy. Baba no yude rally moro kogone baba mateke cho Mombasa kucho. Te mane gibedo siepe ma baba neno efforts ne mukele. Koro ayuak ne jogwa kotele gi party leader marwa Oburu Odinga. Kotele gi chair mar party marwa Gladys Nyasuna Wanga and the rest of the chairs mantiere kacha mar party mar ODM. Wakawe uru kijana moro. Okochuno ni nyaka bede limelight no bed ni ngamuse ngere ni ngama dwaro gimore mimiyo. To wakawe kijana moro muneno ka keto efforts. Maembe en gi political interest odwaro mana platform moro matin mondo bed uplifted. Mondo at least kunde mudhiegi ok wane ane joma young atat te. Wane youth leader moro be kobire linda ground kanyo. Ok youth leader ingeni siasa be upogore Sharon. Wan gi political strategists. Ngama eno konyal wuoyo mbele ji lakini onyalo pangi kaka idhi wuoyo mbele kucho. Kaso nitiere ngama en kosepangi to odhi owacho gigo. Koro yudo ka jomo sideline themselves gin joma nie political limelight. Kendo gin gi different positions. Pod gimbe gidwaro mana interest gi. Wigi will ni nitiere other youths mar on the ground monengo bendo me platform mondo tim discussions gi. Koro an agenda madwani wa focus en kaka vijende matindo. Kendo I'm happy ODM is doing it. Sani by elections mano temni dong jomano win tene gino jende. Dong mano to koro nyinso ni ODM is on the right track. Koro jende mane sayo reti e party malich ka yuak mageni gi yuak malich gi. Sani no se megi positions. Gidaki kamatin modongni. To kwanegi e ka gin the people mar on the forefront. Mar making sure ni kaka fresh bloods mukel. Gibiro together kendo gikawo yudhe moko. Gimako mondo bende giket mbele kucho mondo ne ni ODM dongore. Kaete mwadhi bede. ODM nyaka bedi ni okowuogi UDA kende. Wabede gi conversation gi Safina Party. Wabede gi conversation gi Jada Party. Nyaka UDA kende like-minded parties. Like-minded parties. To gimanego gi like-minded parties gi. Jo ODM ose test power. Kendo ging'eyo kaka power chal. Koro ka gibiro wuoyo kodi to giwinjo kipingo William Samoei Otieno Ruto to kanyo to kidogo wadhi wei. Ero kama na kaka miwoke gotieno no kata kama nen Samoei. Ero kama na Solomon. Akende kutoka kwa kaka rawera ini neno nade. Maino miyango e lalruok mar UDA gi ODM. Lalruok mar UDA gi ODM ni. Agombo ni kaka jo ODM kik wang'e ni kawadhi e lalruok wakwecho mana kaka joluo. ODM ni en party maduong'. En party moting'o jo Wajir, jo Northeastern, en party moting'o jo Coast, en party man gi jo Western. En party man nyaka Central ka, en party man nyaka Kiambu Eastern. Koro ere kaka kawadhi e negotiation wabede ni waparo jok moko be. Ka waparore kendwa kaka joluo ni wane ma wasubmit ni wadwaro gik moko maber. To idhi muony party ni. Party ni dhi bedo party mar jodala. Koro ere kaka seche ma jogi dhi e negotiation table gilose a broader agendas manyalo konyo community te mar ODM. Nikech baba kata ka ning'iyo CSS ka nimiyo ji lemo mar telo bang' Gen Z protest. No mi nyaka jo Western, no mi jo, no mi mama Saicha. Koro yes. Koro ineno ka noparo ji te. Koro jotendwa masanegi mano challenge magin ko. Kik wapara ni ka wachungo to en ODM ongeringo madala cha. En ODM ongeringo mar jo Kenya duto gi jo era ODM te. Koro yudhe nafas tok dhi miu udhi kaogi. Onge gimidhi miwa ka wabet piny. Nyaka wachung malo wajiskuma. Wakwa interviews elemo gi TV ka wago koko wadwaro chances go. But ka wadake ot, Twitter, WhatsApp, na chunga, ledhora gi nyapicha na moro,
agoyo post kacha chani an adwa chung ok dhi miwa gigi oyono sese yudhe ni siling 22,000 mar nyota gidwa chungo den idwa chungo MC inyalo manya piny imanyo go piny koro wan kaka yudhe gini ok dhi miwa gini dhi mamiwa ka wa support joma dongo ka to wambi wang'e gima wadwaro na asibet gi jok moko mohero Raila giwacho ni Raila ne wacho ni kidwa gimoro ket interest ni e toki wuondri ni ihero gimidwaro no gima jok moko dwaro moto koro ka seche me koro pounds ma interest ni biro sani ng'eni ji te ok dwar ng'at moro madwaro kingpin gi gimoro amora cha nikech osebagore but waketuru interest wa e tokwa ka wang'eni pod watindo gigo wabro yudo at the best age ka bikuru wan mature wan gi wisdom enough to rule sani to wadhi wang'o party gichako miwa to wadhi wang'o wadhi kata use ne safina koro yudhe gini wang'eyo bedura beda mos moto wadhi mbele ka dwa duoko kendo gimoro ka Sharon e telo mano miwa matin ni gi CSS mosemiwa matin ni kaka Jokaluo wasewinje maber ka wachako gi wandai stima last mile electricity itimo makata dipo kuome nyoche kodhi gi wandai karachuonyo odhi rwako stima koro gini okonyowa counties telo ni osekonyo nyaka Siaya ma development onge tindo wich nyaka roundabout koro gik moko timore king'iyo nderni migera gera Migori Homa Bay Siaya Kisumu development sitimo kata ka wariwe ga jawa kamano but development to dhi mbele e ground as we speak kata kawuono John Mbadi ni launch ndara Suba South kendo igero kacha ndara manyangafu ma jo Chinese dwa payo masani jo Sindo dwa connect nyaka gi jodhiwa koro mago yaw business opportunities wawinjo mit mar telo ni ka wane ground aya gima kenda dwa chako wacho jotendwa ma wajumbe gi waweuru PM gi jok moseyier cabinet positions waweuru gore kodgi emomiyo jo kabila moko gi lowa ka ng'atgi ni kacha to giherore mondo gi lobby for resources koro ka Mbadi for example en CS finance to ng'ato kaka Korulio Mondi en MP en Mbadi omako gore go tung mosu to kata gimo gore ne gi Mbadi anakia kata gima gilaro akia dhako moro ma be Mbadi osemai onge Mbadi ng'ama nigi chiege gi nyithindo koro en gimo nego tim oyuore mos mondo konye ibedo tikonyo jodalau in kore dhi kucho jatelo skuma na proposal jatelo budget mar CDF cha meda milion moko 40 kiang'oni meda gimoro ka kidhi ka wandae baba sitima onge karachuonyo ka kelna sitima koro wabeduru jo mohero to support jok man malo emomiyo an ok anya pingo ng'at mane telo asapoti nikech ka sapoti e kuka development nyabiro pesa boduoro koko ng'e ma wadwa goyo ni ano kadhi chungi ODM koki dhi chungi ODM anyalo kata chungi ODM makaw mojombe masuba sa to ng'ama dhi tama be onge koro wabedu beda jok ma ji support kaka yudhi to UDA be kik wajifunga to UDA onjelo ni ng'ariek onjelo jagoto ken ng'ama hivi wabeduru gi rais ka wang'iye maber kata jodap Kenya gi wanyarwako gi uru gine Judy Nika samoro biro bedo konyiso chenro dap tin wanyakele etokwa ka wadhi kod negotiation table kaka numbers politics is all about numbers if you don't have numbers you are going nowhere that's why Raila ne ji uluru nikech Raila ne oganda malwalwa bange Raila ng'ama nok nyal kat makepeka kore sani kaka jo ODM kata ka walinda uru ground wane kawa manyo numbers wamiuru wanga gene wa support gi but gibed piny gi ti gimiwa pesa no wadhi walinda go ground wane ma wang'eyo gima timore ero kama na inya ngina daka yo matin mar mondo mi kik wana ng'adi wendi ka iloso e kinde mabende in bende winjo pachi kotende kod lalruok gi gigo eko manego beni miyo maino asema ni moko mote mana mapiyo piyo achagila imarwa mar ote machuok thoth oganda mor kako twak ntiere jago manyisa mano Thomas Ochola iwacho di Sharon jowago loso maber kabisa ka ginyalo bedo kanyakla di bedo maber iwacho ni akane kanyakla mane to Javin Oyo no setagi youth for youth cha ntiere Nelson Ouko ka wuok Migori in beni chiwo paro kanyo ka bende iwacho ni tendo ODM maber ka bende iwacho ni jo ODM otimana kanyakla aya ntiere jala mabende wacho ni asema na mar Fredrick Osuru wacho ni Aure Sharon mosnaro were studio ye kod gi kaka gitwak kendo chir magi ntiere godo intiere koda penja dek achiel kalore kaka ODM en chama maduong' kaponi
gin gi conditions e twak gi UDA. Ber ka gibedo gi conditions, mano penjo mabedo wacho na penju kapo nono ne usiro dwaro, mano mar twak gi conditions ma samoro ODM nyalo bedo ni dhi keto kanyo. Jagoro Sifuna ne okwedo ni ok obisiro winjruok moro amora e kind ODM gi UDA, to kendo ok obi keto koke e winjruok mar siro mano Migosi Ruto e higa mar 2027. Gin kaka rowere, okang' mane machama nyalo kawo gi Sifuna? Mano ote ma bende ubro bedo kodwoko kanyo. Mar adek, iwacho ni kaluwore kaka ODM en chama maduong' e pachoka, kaponi giwinjore, kaponi uyie ni mar mondo mi osir Dr. William Ruto e higa mar 2027, to bende ber ka ODM imiyo lemo mar jalup ker, nikech kura iwacho ni mar got Kenya to sebarore. Oluwo twak kentiere Dandora phase 2. Adaro mar mondo miaka oyweyo matinya korom gajwang' kwa duogo bende haparo ni wendi mo na chakodi ke mai nyalo duoko kanyakla kod pachi kotende kod lalruok gige kwande bene himiyo maina kayo maten kik di mabor. Otengeni My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Kaka ini nyalo timre gosip na malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Ticha Beach ka Ticha Beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba Luo benga kachiel kora jao maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ne wangne ka wadok kocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Nyakorongo jwang madongi matine dakika 20 mar mondo miwachek chwako makama oduge okanga mano mar adek nyakorongo jwang chenro head mar mbako romba ntiere gi rowere kama bende walalore godo kaluore koda chal mar piny Kenya kaka piny Kenya ringo kaka duond buche kweth mopogore opogore bende ringo e pachoka kapok aketho saa
Aparo ni wendi arwaki kama nwachope cha kapok wadhi kapok wakao yo matena. Asewinjo kaka wetega osiwuoyo to ni wuoyo about wach monego wami mbi sana, wach ma 10-point agenda. 10-point agenda ni king'iye maber gin weche 10, ok gin weche manyien. Gin weche ma ng'eny gi osire constitution, osire katiba. Matende ni ka wan jomoko manyalo bedo strict gi katiba to de waonge gi issues pod wachako wagolo moke katiba to wakete into 10-point agenda. Auchiel kuom weche gi ng'eny gi gin moko ma other institutions be gin jok manyalo tiye weche go. For example, wach mar corruption. Adieri en ni wan gi institutions, wan gi ECCA institutions moket tenge monego beni deal gi wachni. To kwang'io gimonego beni koro watimo en kaka watego institutions go mondo giti tijgi. To gima adwa wacho kendo kiweyo wach corruption, wan gi wach mar youth representation ma mano wase wuoyo ga nyaka yare chon. Wase wuoyo ga ni onego wabed gi yudhe to ok waketgi aketa kanyo mondo gigo picha mondo ji one ni wan gi yudhe, but wawinjo gi to wamiyogi nafas gimbe gi wuo to take seriously gik ma gimbe gi contribute. Wan gi wach mar inclusivity ma mano wach manie article 27 mar katiba. Matende ni magi ok gik manyien. Maybe gima no biro manyien wach mar compensation kech macha to koro ndalo kan wan gi wach police mane wan gi Gen Z mane onegi e riots ka. Koro mano to ne nyien at that time. But king'iyo ng'eny weche gi ka wan jomoko manyalo luwo katiba maber to gin weche monego beni wang'iyo maber. Alafu wan gi gima dwa wuoye kopo ni wamiuru nafas mondo serikal oti. Wadwa to wuoye wach jowa manomi omi ministries wamigi nafas mondo giti. To kata malo kucho wan gi jomoko moketo ni president kadwa timo kama the moment molande alanda ni wapinge. Owacho ni wadwa timo ma wapingo. Wamiuru nafas mondo president oti. Embe en gi agenda ne, en gi plan ne. Sani ang'eni ji wuoyo wach mar Singapore nini ni owuoya waketu ritwa koseniso watu wang'i ane ni plan no opango time nang'o. Koseniso wan opango time nang'o waweuru mondo William Ruto oti. Ngech mane kaka wanyalo ngech ang'eni agenda gegi gin agenda maber. King'iyo wach housing ni nogoye marom nade. To sani jok mokonyore go dong ma en agenda maka rowere nyaka opportunity ni. Ibo yudo ka gichako bedo gi assets at a young age. Kin rowere tinyalo ing'iyo gini matut. Ma is a good deal. Maybe koro gima watim waweke to ka in gi issues gi gimoro ka serikal owacho to gather evidence titere institutions ma wacho ni koro wadwa ni gibed strengthened mondo sama ngitero evidence to nitie gimitime to jopiny be wadwa neno results mar cases madhi institutions gi. Koro mane gima nya wacho mondo koro kik wabed ni watiyo tich mar pingo. Wan watiyo matich pingo left, right and center. Tapa ni wan kaka wan Joramogi wase pingo mang'eny. Wang ni kaka wase bilo serikal. Koro watulia waweuru mondo jok manomi tich mondo ti matin mwaneno kosetim go chone waonge godo. We can only do better but ok pingo jowa man gi mosemi powers go mondo giti ne jopiny. Mane manyo. Ero kama na ing'eni nantiere moko kuom ote mabende nitiere ka kin thuolo mar dakika matin dakika 20 mabende wantiere godo ne aparo ni wadwoka gi donge. Judy nitiere penjo mabende Frederick Osuru maneno wa ka nitiere gwenge mag Dandora no penjo. Conditions bende nyaka keti ODM ka gidhi twa koda ODM oket conditions ka gidhi twa kod UDA mana achiel kuom penjo mabende no penjo mabende aparo nyalo duoke kin mamoko. Condition nyaka gibed godo. Okinyal bedo ni dhi e od ng'ato to ionge gi agenda mar mondo ma idhi timo e od ng'ano. Koro nyaka gibed gi condition ma wabiro kar kae wan gima to jodno bende nyiso ni wabe wantiere kar kae wabe wan gima to mondo be jodiem otem ng'iyo ni ma wadhi yudo e odni be en gima dhi moro wato dhi moro jogwa to dhi moro bende Uganda. Newach ODM
ODM duong to baba bende kata ka nino ka no chiwo cabinets kande ka no ko chiwo dhok achiel no ko chiwo Jaramogi kende no ko chiwo Joluo kende no make sure ni o balance gini at the end of the day nyaka bende gimbere gibed ginge youth leader at heart onego bed ni ong'iyo ni kata ka wadhi kar kacha cha nade ok wadhi adhiya mana ka Joluo ama ok wadhi adhiya kaka youth at heart wadhi ni wan gi oganda maduong' maluwo bangwa koro mano nyaka gibed gi condition gi newach mano be miya aduoga paro ang' momiyo ne gigoyo wa mnyoro ne kane wa mnyoro chatinien bende nyako bed gi shares gi at the end of the day ng'ato kwayo ga shares gi to mae in gik machandowa kaka oganda ni ka gimoro ok bernwa to wagoyo ng'ato to ka gimoro bernwa to wapako ng'ani ng'ato ka ng'ato nigi condition mar reason ne ma omiyo odhi e another coalition nyaka obed gi condition mare en kendo ne aparo gima ne wawacho apoda sisitiza ka wantiere gi ng'ama tin manyalo yudo cheo ma be useneno ni manga matiyo maber miyeuru chance uru wacha ni ma pod tino rit mondi oboyudo miyeuru chance sani ng'ane ginero gisebedo gi party leader ni sawa gibeda gi party leader gino but wach mar ni koro sani ugoyo ng'ani baba kane dhi nowacho kende dhoge ni Sifuna mung'eyo weche mag coalition weche mag ODM this is the high time mar mondo mwane ni oburu dhi kao atua mane odhika atua mar kire oko koso dhika atua mar nyiseni ayad ang'eni intiere gi teko ni monyalo tiyo kode kamae because at the end of the day a leader ng'ama kelo wa kanyaklo ng'ama gweyo wa oko koro jok mineno ka go oko ni Sifuna gweuru oko timor kama onge ng'at monego bedni ODM lusani onego bedni gikawo ji teto giketo kamoro achiel mane gima waluongo ni leadership onego bedni ya kuom ODM to ka gijot ni gin the biggest party in the entire Limpopo onego bedni ginyiso kata wan jo DAP no antiere gi matin mane timore e party kar kacha to bedni waloso no kwa biro e pap no kwa dhao e pap no kwa timo gi ne waloso mano e kaka onego bedni party tiyo okugoru ni uchako goyo ng'ani ni uchako dhao ng'ani uchako yanyo ng'ani ng'iuru kako nyalo biro kanyakla to nyalo loso nwach nitie ng'at manigi mbiyo oko kar kacha nitie ng'at manigi paro iye kar kae nitie ng'at mabende nigi lony gi dongruok e iye kar kae to magi te kuka utuketo kamoro achiel nitie kama wadhiye Erokamano ahinya. Adwaro mar mondo mi asom moko kuom ote mantiere ka gisani koro ng'at maloso abro bedo kachako kodi Austin inyalo duoko moko kuom ote mabende jopiny osebedo ka oro gi pachi mogik nikech aneno ka wadongi dakika matin achaka nagi paro mabende hichwalo kanyo kod naneno paro moro ka mabende hichwalo kod Newton Onjes iwacho ni twak midwa time kindo ODM gi UDA en gima nyalo wacho ni en rokni wan kaka jonyanza watimo dongruok mar kelo kemni kaluo tok miwa kombe kaka mago mag CS ka bende wacho ni mago gin mana kombe mago mag ji giwegi aya ntiere ote moro ka mabende na or kod osuru mabende na pok watieko duoko nowacho ni jagoro mano mar ODM Sifuna ne okwedo ni ok obi siro winjruok moro amora e kind ODM gi UDA iwacho ni to kendo ok obi keto koke winjruok mar siro Ruto higa mar 2027 gin kaka rowere mabende ntiere ka okang' mane ma chama nyalo kawo ni SG Sifuna marade kaluore kaka ODM en chama maduong' pacho kaka poni nigi gintiere kod winjruok ni gisiro Ruto 2027 to bende ber ka ODM imiyo lemo mano mar jalup kere kin ote mathoth mabende osebedo ka donjo ka aparo na chako di Austin paro mnyalo nywando kotendo gi mano gi wachin mogik nywande mapiyo piyo anyalo wacho ni kuom sani jowa madhi mbele ahinya girikni to ok girikni nikech ok gimany paro mag ji te mar ariyo kinde duto ka jajuo kido dalani ogo mabati ogo ang'o ing'eni dhok mitwe oko kanyo nene guogi bende nene giyo to in ma in e ot ka ok itimri nade ok ine jajuogni koro chuno ni samoro dhok mani oko kato ginene en mani wache mok ginyal wacho but ok gifu ging'e jajuogni maka ginene godiochieng' de gin gi ngufu mar wuoyo de gi wuoyo wan gi tungni e ODM nitie jok ma ide iye ka wamanygi amanya kwasemanyogi to ka ginyalo madho manyasi to gimadhi gibedi to jok mok nyal madho manyasi to botimre nade owuogo en wang'o oenwa party katieko to wacho ni
negotiations madhi bedogo wadhi bedo gik miluongo ni irreducible minimums. Irreducible minimums gi tiende ni nitie gik ma nyaka jogo eko timnwa mondo mi wasirgi nikech wan gi majority. Mana mapiyo piyo kaka mage. Mokwongo jalup ker no kimiyowa nyaka miye nyaka gi support. Wasewacho ni dwa mi ODM jalup ker. Nwasewacho ni the only position Oburu Party Dido Oburu Odinga nowacho ni odhi chung kaka president to the only position mwanyalo negotiate kaka ODM mathis mogik en deputy president. To kana wacho kamano koro en mana kind jo ODM gi en deputy president ni to dhi bedo ng'a to kik wabed garaka kik warikni to ok warikni. Erokamano ahinya Austin. Oyo minyalo duoko gi wachni mogik. Adwa wuoyo machiek kawacho ni wanyalo riwore kendo iwacho ni the nearer the bone the sweeter the meat. Ring'o machiegni gi chogo ema mit kabisa. Koro sama ODM gwere kama te kaka umbo ODM be medo dhi mabor. Iyudo ka pile ka pile one headline barruok mar ODM to jog moko neno gini the negativity no to gi register ODM mondo gimbe gi parne to gidhi barore ka gidonjo kamane. Koro SG to se wuo godo kopo ni emo ng'ama duong'. SG ok nyathi matin madang wamak gi del ni wachwado to Kenya be is a democratic place. Koro gima SG nyalo timo onyalo bedo piny gi party leader koluonge mondo wuo oyier ni ai jogi te ng'ama party leader nyalo bedo go piny gi SG mondo giwuo to koneno ni en wiye ng'eny makata wuoyo go ok odwa to emeno nyalo tima modwaro to kowinjo ni koro tek zaidi nikech party ni to mar Raila Amolo Odinga ema nolose emomiyo en ODM to kane ndike to niyudo R moro e iye kane oket kanyo R no ne stand for Raila Amolo Odinga. Koro koneno ni en gi teku ma zaidi to emeno nyalo loso kata ODM asili moro gi maboy nego gichoro ODM asili moro mondo ging'iane ka gimbe ginyalo negotiate. Ma one as young people we don't want to see that happening. Gibed piny mondo gidiscuss mondo wadong girwani mondo wadong odwani to ng'ata manose mi tich ka William Ruto ka giwe mondo ng'ato ka ng'ato tikore. Sani waneno ndara gi gik moko matin kabiro to parting shot mara mogik adwa wuoyo gi jogo machiegni gi William Samoei Ruto Otieno Ruto the president of the Republic of Kenya to gi jogo machiegni gi baba Raila Amolo Odinga. Nia nitiere jok mobire limelight nekech Raila Amolo Odinga ka mano wan ka gi okech sala maka jok mantiere gi pesa kendo waneno gik magitimo town ka kendo kata lives magi impact. En kwayo mara makende ne jogo machal gi okech sala kata mane docket machal gi mar okech sala mondo koro gitigi that influence gitigi that position mar mako yudhe matindo machungi chama mar ODM mondo gi support gi not verbally but also give them financial assistance. Jogo te. Erokamano ahinya. Akia gimomiyo ni luongo Dr. William Ruto ni Otieno. Broadbase ing'eni koro batiso kende wachwake kanyo matin. Koro un kaka yudhe ma Uasin Gishu batise ni Otieno mondo koro miwa tension mapiyo piyo. Betindo oshikanisha. Erokamano ahinya. Aya Solomon gi wachni mogik. Erokamano Sharon. Adwa chako gi duoko osuru jadandora. Osuru openjo ni jagoro Sifuna watime nade. An gima nyawacho ni Sifuna spokesperson mar the party mar ODM kaka secretary general kumodhiye onge kuwe madwani walandi waseng'eyo ga ni ODM kata kane pok Raila otho ne nitie faction mane wuoyo koni moko ne wuoyo koni but at the end of the day ji ne bedo piny mawinjre. Koro mane gima dwa kwayo emomiyo akwayo party leader Oburu Oginga ni ere kaka odhi control guogi magweyo oko gi mboche mane ot. Koro ere kaka odhi kelo gi pamoja magichiem pamoja. Koro akwayo party leader ni ma Sifuna onge kuma dhie wan kaka wayudhe wasapote Sifuna ka opono wuok e party to mano dhi kelo ng'ikruok ni gini ok wanyal dhire past Raila Amolo Odinga. Ma e challenge ma wan go to address differences mantiere within the party. Kachaka duoko osuru e wach jalup ker to thuol mosekai kumoro ma thuolo kayie ok ichak ilu kanyo kiluwe kitang. Waseneno ni telo mar jalup ker ni inyamiwago to bang' higa achiel to youth leader ni dala osebedo impeached. Koro anto jo ODM ka gidhi negotiation table akwayou kwauru mo CS positions
magi gik madhi konyowa kaka oganda. Erokamano. Docket mar deputy president onge kata budget moro malong'o manyalo konyo. But docket mar CSS dhi konyowa. Miya ma dakika achiel aduoke Newton Onjes. Mana mapiyo nikech wendi gi Judy pod nitiere ka. Newton Onjes wacho wach kembni. Kembni wanyama yudo ka wayudo more CS positions in this upcoming election. Mogik tarik 6 dwe mar 2 wan gi Okech Sala Nairobi ka wadwaro post yudhe more than 5,000 Uhuru Park. An kaka chairman arwako yudhe te mane Kenya mzima. Okodhi migi gimoro wadwani wawuogi wach party. Erokamano ahinya. Wendi gi wachni mogik. Adieri makende ni gima timore ODM kae en tulo mobedo e kind jotelo wenyewe. Ma is an internal issue. Be ok en gimoro momako jopiny, jo members mantie grassroots, magi jotelo mantie malo kucho, gin magi gigore kwa wenyewe. The unfortunate thing madhi timore niya, magi jodongo man gi following. Gimbe neno kaka ji nohero baba manyathone babacha. Nitie jomoko mabe gimbe giwinjo sana jotelogi. Koro mng'eni gimbe girito direction ma jotelogi bo miyongi. Emomiyo ok inyal wacho ni ODM onge tulo. Junet ne bire TV kacha to wacho ni mago jok mawuoyo gina gi different opinions ni onge tulo. Wan waneno gigi wang'ie mbui to wang'eyo ni gigo nitie. Nikech ere kaka kin sekjen tiluongri ni in a spokesperson mar party. Koro ere kaka party nyawacho tini wacho B. To sami wacho B ni nitie jok mawinji mabo believe ni gimiwacho ni emomiyo gino wuon kantiere action mane giwacho ni gibo use party structures, internal party structures. Ng'at mopenjo gimonego timne Sifuna gingi kaka gideal kode internally nikech giketho nying oko bochalo ka gima koro kar internal structures go okti. Kopo ni den gima tiyo tinge role ni kin role ni en you are the spokesperson. Ere kaka idhi wacho opposite mar gima party wacho. Bende Judy bendo los kapok wang'ado koro chen. Judy gi wachni mogik mana mapiyo. Wachna mogik en ya despite the fact that ni wantiere politics onego bedni waparo ni wan gi leadership skills. Koro ODM onego bedni luwo leadership skills monego bedni gintiere godo. Bende ka giseng'eyo maber ni gi hold a very bigger percentage, a very bigger chunk of the population mar Kenya. Onego bedni ginonore maber mondo ging'e ni ma ang'o monego bedni watimo mondo wamed kelo jo Kenya obed kamoro achiel to kik wadhaw. To ma be ang'o monego bedni wanyalo timo mondo wang'e ni kata ka wan gi nyathi ma be owuok oko kariek wanyalo tiyo nade mondo waduoge iye to kik waduoge oko. Ma is a lot of it's a lot of weight madhi kuom gi on the leadership skills madhi bedo a leadership structure mar ODM ko ni kamoro achiel gi Oburu Odinga kod bende kan kamoro achiel kod mama kod jomodongo. Koro leadership skills emodwa neno e Jaramogi to bende mana ng'e ng'ado gi twak nikech twak ma kama wanyalo loso nyaka machak tong'at. Kaka kamano agono erokamano ahinya kuom biro e twak okiji ma kawuono. Jopiny wacho ni loso maber gino marwa ni paro mago mag rowere bende ibiro bedo ka enywande twak mopogore opogore kanyakla kod lalruok. Nyakorom Gajwang' gi kanyo bende makelo we giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Par ni twak mano mar NADCO chal mar NADCO Nyakorom Gajwang' public participation ibiro bedo ka itime gwenge mopogore opogore pacho ka. Koro ne counties mopogore opogore 47 kamoro amora mintiere kin rawera in ng'ama ng'ongo in jaduong' wuog oko mar mondo min bende odhi owinjane na pachi kaluwore koda weche mago mag 10 point agenda chenro ma bende chako chieng' tarik 2 dwe mar 2 mar higani. Obiro bedo kochake gwenge ma Kadwadh Nam Chumbi ka bende obiro bedo korumo chieng' tarik 25 ma bende kaunti ma Nairobi mane odiochieng' mogik ma bende ibiro bed ka itime. Motelo ne nywando ripode ma kamagi ma bende ibiro bed kitimo chieng' tarik 7 dwe mar 3 mano mar higani. Gi kanyo bende makelo we giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Chenro bende nachako sa 12 mar okinyi. Ibed kod weekend maber. Warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ng'ao.
January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa, warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Angomo do kadonge na nyisi na digo nisi. Be page coach ya. Yimi jaba ber. Gibiru nyisi gimale. It's about to go down Nyapolo. Ikulo udasiti ni kule makawulo ipango rigembe na malit kama. Kuchopo sama koro dwaro ni mondo timore. Iningeni wangise bedo matek. Miyo serikali be koro nyaka tikodi gangenge. To initi mangoya otsani to chuo wete ni eti. Ineno